wanadamu. Unayezani ni rafiki, kumbe ni adui mkubwa wako. Unayezani ni ndugu, kumbe anasaga meno juu yako. Dunia, dunia, kwa nini hivyo? Wanadamu, wanadamu, oh, kwa nini hivyo? Dunia, oh. Mtu mmefanya kazi pamoja, anaingia njama, anataka kumalize. Mtu ameajiriwa na bosi, anataka mmalize bosi, yeye awe bosi. Dunia, dunia, shukurani ya punda niteke. Dunia, dunia, shukurani ya punda niteke. Wanadamu wana mambo mengi, wanadamu wana shida zao. Ndalo pero kamano ko mutro be manyo timo nya sachwa kanyo kode ne mocho lima yera wa Yesu biro kanya sachwa kido be janeno nyatile ko se diweyo Kristo ye mundu be jakorwa ye bigi nyitini akao nyalinda ntinde wedo sipe kanisa kete lweti oganda ngata mwani pono mulo chunyi kanyo ni buru penyi ni gora yemondi bebe ja hocho makende ruoda itulo machalo kama itulo makende ahinya wan kod leite do chunywa nikech wan dhano kagondo kamano kuom tho Yesu Kristo msalaba mamiwa geno no kinyi maber biro mok chakoro makendo emomiyo Nyasachwa kata ka wakuyo to waku kawan kod geno no kinyi biro when we shall once again meet as brothers and sisters. Baba erokamano kuom weche duto, yie mondo ibed jakorwa, lor mondo roho mari oyud teko kod loch e weche duto gi ngimawa e nying Yesu Kristo. Amen. Kata king'eyo timbe maber, mosechandi e ngimani e pita, mondo itim salapi e chakruok duto, kendo ing'e Yesu ndalo duto te. Nene Yesu kaka ng'et maler mogwedhi mariembo luoro ng'i wach Yesu mundo noringi en Yesu kende nikech en machiegni. Dhi nyime kuom yie mondo ilo temo king'eyo ka nyawani buti gile kata ka lete to kichunyi lo yawano konyi mondo ilo temo lele Yesu kaka rin malele mogwedhi mariembo luoro ng'i wang' Yesu mundo noringi en Yesu kende nikech en machiegni. In the book of Ecclesiastes chapter number 8, onge ng'ama nyalo choro kinde mar nindo kata gisa kende ni. You cannot move it. You can never change it. Kasa ochopo to chopo. But if you trust in the Lord, my friends, sing ni ibro nindo kakinde ni advanced. Ibro nindo at a good old age. Timothy, Paul written the 2 Timothy chapter number 4, verse 6 to 8. I have finished the race, I have kept the faith from the mode of innocence. Hallelujah. I want to believe in Musa and I shall jogo want to keep the faith. I want to believe. I'm not God, yes, but Giwanga Madano, he was an elder in my church. I've been for almost 5 years. Nanene. Kante nganyolo Nyasaye is this man. Then here.
Can't you defend you to just side because of anything? Can't you look beat on any pastor? This is too much. We have to do something. And what can't sing and you may channel Maju Dolo. What would you say for man for the time? Hallelujah. 3J Studio, Guardian Angel and the Amplifier Ali. Hey, Sante sana, Sante Bwana, Sante Yesu. Tunakuinua Baba, tunakupa sifa. Shey, Maesa inua mawe ya kusifu Bwana, ukainua hata miti kusifu Bwana, kama mifupa iliyokauka Yesu uliipa uhai. Kwani mimi ni nani nikuringie na kinywa changu? Uliniumba nikuabudu Bwana, uliniumba nikupe sifa zote. Kwani mimi nani nipokea yote Bwana? Oh, Yesu wangu Baba, viumbe vyote vinakusifu wewe Bwana, wanadamu wanakuabudu wewe. Mimi ni nani nisikuinue Yesu wangu? Pokea Yesu, pokea Yesu, pokea sifa Bwana, Pokea sifa, pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako. Pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako. Bwana wewe, pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako. Bwana wewe, pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako. Yesu wewe, Baba, jinsi nilivyo ninakuja mbele zako, jinsi nilivyo Bwana nipokee. Najua sifai mbele zako, najua sifai mbele zako, najua sina haki mimi. Kwani mimi ni nani? Lakini Baba, unasema mwenyewe tuje mbele zako jinsi tulivyo. Lakini Baba, ulisema mwenyewe sisi ni wana wako Bwana. sasa Baba natambua umuhimu wa sifa, kwani sifa zikipanda uwepo wako unashuka Baba, na ukishuka Yesu sitabaki jinsi nilivyo. Popote ulienda ulitenda mema, popote ulienda Yesu ulitenda mema, popote ulienda Baba ulitenda mema. Ndo maana ninakusifu Bwana, njoo unitende mema. Pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako. Asante Yesu, pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako. Asante Baba, pokea sifa Bwana, manukato ya sifa ni yako.
Erokamano Jerusalem dala manyien. Thundi molocho wana more dala. Erokamano. Olomalo wana mora mora. Wana mora Jerusalem karutuma. Osiepena eno yudu kanye chingo. Wana mora Jerusalem karutuduogo. Wana mora Jomo sanindo wana yudu gedala malo. Wana mora yudi kure Jerusalem karutuma. Osiepe wadutu wana yudi edala. Wana mora yudi kure Jerusalem karutuma. Yimine wadutu wana rome gedala malo. No yudi kure Jerusalem karutuma. Tomor madunge no yudi kanye nyapiwa. Apenjo Jerusalem karutuma. Nilongo ni Jerusalem. No yudi kanye ching no nyapiwa. Mor liche dala. Karuto duogo mano mor mi waro mama. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. Olembe gima wana chami edala malo. No yudi kure Jerusalem karuto mama. Yomane go wagyo kanene kwa kendo misu. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. Chandaruge mwaneno kanwane kendo. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. Kata kumane kone tongi edala. No yudi kure Jerusalem karuto. Erokamano osiepe na duto mano mor mi woro wangisu. Edala malo Jerusalem karuto duogo wana mor. Chandoge mwaneno kanwane kendo edala. No yudi kure dankilo krinya tewa. Mano mor malichi manade dala. Erokamano karuto duogo weya ngisue wach moro. Chieng' giko Jerusalem karuto duogo wana mor. Chieng' odogo ranga polo no yavre. Ka Yesu Jerusalem yudi kanye. E kor yamo eno nyona nyona kubiro. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. E kor yamo kano chopi e pinye kamama. No yudi kanye Jerusalem karuto duogo wana mor. Jomo sanindo emanene mokwongo. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. No joma ngima emanene mogiku wangisu. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. Yoricho ge okanene jatelo mama. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. E kore yamo wana romne gimor mama. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. E kore yamo eno hagwa gimor mama. No yudi kure Jerusalem karuto duogo wana mor. E kore yamo wana nyona kwadhiyo. No yudi kure Jerusalem karuto mama. Wachope dala raga polo no yavrenwa. Wadonje dala Jerusalem karuto siepa. Wachope dala raga polo no yavrenwa. Yudi kure Jerusalem. Erokamano Kinga bagi kone suratena. Injuri jatena. Olo malo wana mora mora. Olo malo wana wera wera. Kajano na boka wata joeda. Jasaka molu jono wana negi wana. Jata wana eno inge kome duo. Kwa konye timbe eno tinge kome duo.
Unawacha nafasi kwa wale wakubwa ambao ndio wanafanya hiyo maneno. Kama hiyo watu neno hivi ndio kae kama chakula kwanza doruku chacho tubiro ne space doruku kama kwanza Jahera wa Yesu, erokamano umiyenwa mondo wachope dala kod kwe mari. Erokamano kuom dokalamwa, erokamano kuom lochonwa. Jaleru Nyasaye seyie mondo nyathini onindi. Wan kaka dhano onge kod wach, weche duto ni lweti. Wane kinde makende ahinya mawagombo resruok moke lweti. Baba, yie mondo wabede lweti molo bete lwet dhano. Kao nyithindi akete lweti osiepna, yie mondo ibede jahocho makende. Kendo koa sani nyaka chop kow nyathini, wakwa kwe makende moke polo male mondo bed kae. Jaduong' mandalo, yie mondo wating' nyingi malo, tidwokwa piny mathoth ahinya. Weche duto mabro timre ka, obed mana mano momiyo nyingi duong'. Weche duto mabro wachre ka, obed mana mano momiyo nyingi duong'. E okang' moro amora ma jachien di yudre ni chopo ka, to mondo ikethi. Yie mondo yud loche weche duto, ka dwachi ema timre nyaka kow nyathini, nikech wan gi yie ni selocho e nying Yesu Kristo ma Jawar. Amen.
mochung'e nyimwa e Nyasaye bar kodwa wanelo kacha na mochung'e nyimwa e Jehova bar kodwa wanelo kacha an Nyasaye itiok nok madimoni winjo waka wayuak an Nyasaye itiok nok madimoni winjo waka wayuak badi ok chek kata wang'iyo kodino madimoni nenowa kawane masira teko gi nyalo ni kuomi ruoth omiyo wan udwa chungo geno nyalo ni kuomi ariti Yesu janyalo In the meantime, sama pod narito ni mondo jaduong' omiya okay mondo koro abi alime kakilimo jodala e chik joluo. Jaduong' noluonga Arambe thunge netie momako dhoga kabisa ni to ang'o momiyo jaduong' oriwoga mondo abi agony Arambe kanisa to nyako to pok ogonya mondo abi alime kichik ma joluo. Abiro ka matim Arambe mokwongo makenda chaka duogo mar ariyo to kabiro Arambe mar ariyo naoro mheshimiwa to gi osiepena moko. Mheshimiwa, just stand and wave to them before you get the opportunity. By that time jaduong' ne owadwa ni ne pok obedo mbunge to naore mobi ogona Arambe mar ariyo Thurgem mawabiro mwabudho gi jaduong' to bang'e okobudho ahinya to jaduong' ogonya. Bang'e realize ni kare jaduong' ne dwa pimo pekness mara. To jaduong' nogonya kowacho ni Jakamagambo bi koro mondo ikela dhok. To in the meantime sama ne pok abiro to gima maybe Nyakacho kong'eyo ni Jakamagambo kosedhi ochuo tiende kamoro e wach mar joma miyogi to kinya gwene lwete. Koro abiro mana biro mwabudho gi jaduong' ka nwabudho maber. Jo luo wacho ni thumi okimiele kendi. Nabiro budho ma Jonyakach mane nitie ong'eyo kaka nwabudho maber mana penjo gi to aduo kendo to gikonya ni Jakamagambo budho maber wagoni. Bang' mano wachako bedo osiep gi jaduong'. And jaduong' was a very peaceful man. Nen peaceful, nen ng'ama organized, orwakore maber. To kendo jaduong' ne lima. Ne wan so close gi jaduong'. Wadhi adhiya kamano nyaka 2017 ema wite mara makoro uneno kondika ni Mama Mary. Jogem apani un ka jogem amoso jogem no miya maro momiya nyako eru kamano jogem. Nabiro ka to wabudho gi mama to wabudho gi baba wagoyo mbaka kendo gibe gibiro Nairobi gibiro gi lemowa. So we were so close nyaka kora wito mara in the year 2017. To sama na wito mara no nasewinjo ni nitiere mara machielo koro abe chunya ne geto ageta. To bang' ka wito mara to madamba onyisa ni nitie maru mabiro
oa United States of America. Koro kodonjo tadwa ni mondo idhi kao gigi baba Kisumu International Airport, because by that time I was in Kisumu. Koro kana winjo ni mara biro moa United States of America, nyargi Trump, nyargi Joe Biden. Awacho ni oyo adwa kawe nyasut na moro matin, ok marwako kawuono ni. Akaw nyasut na moro matin, to gi kisungu mabrief mang'eyo, tayweyo gari maler, tadhi Kisumu International Airport. Koro kama Mama Linda odonjo gi jaduong', tawacho ni koro kisungu na mama tin cha nyaka goli ofuko. To kaneno kodonjo, takoni, welcome to Kenya. How is the United States of America? So Mama Linda kona ni wadhi maber, madoga no moko. Nikech ni okang'eyo ni Mama Linda wacho fluent Luo. Koro kata kuodh moro mananyalo kuodhi atima ng'wapando. Koro wawuok e airport, wabiro Kisumu, atero gi lunch, kata kono gi ni mama an koro adwa tero udala. To jaduong' okona ni oyo, wan to koro pod wadwa riere e town matin. Kare jo Nyakach janyadhi nodwaro be nyise Nyagobama town. Koro koni oyo, aneno ang'ama or, kik adi jogi. Agonyogi. Bang'e kane gibiro dala, ne awinjo report kaka gidhi maber, ne wan gi usiano, kendo mama kobiro to blend so well in the family, machunya oduogo ni to kare Nyasaye omiya mama machielo. Now, in the course of kaka ne gimedo dak, jaduong' koro, before ka mama poko biro, wiya wil matin, jaduong' be koro nochako bedo matuo, ka mama poko America. To jaduong' kane tuo, apani ora mantie ka dala ka in solo, en Canada no onge. Koro ane mana dong kaka wuoi maduong' ka. Koro ane mane madam ora, to kona ni to baba no tero hospital, adwa ne be nenago. To kendo nadhi, adite maber, kendo gima ng'eyo jodala wani joma nyiri. Oka kwedo joma chuo, to awacho example joma nyiri ohero jonyuol. Shemeji ma Elsani gi jaodani norito wuon gi e kiwango moro makata nachako mabedo gi nyiego yawani to de Nyasaye miya nyako moro maromo gi nyirigi. Nikech ka jaduong' ne nitie osiptal, to kabilo biro, and there is no single time ma jaoda okwaya pesa. Nodwa timo go gimoro e dala gi ka, kata odwa thiedho go wuon gi. An arira mana kian kaseneno bil kaka ng'ama dichuo nyaka rire, o kamano. Tawacho ni oyo, bil ne be aneno, jakamagambo be koro nyaka rire ka. To ne pesa luar ma pesa a US, pesa a Canada, madam oro pesa, makose ora bil ni to in a spell of 15 minutes, what is charge jaduong' wagolo hospital. Koro wa continue the relationship ma joka Musa kata bang' to mar mara. Kendo kanyocha ogik December, mama obiro, Milinda obiro Nairobi, obiro lima gi jaduong'. Gibiro gi jaduong' lima, magidak chakre karibu kar around tarik 20 kanyo ka wiyo kowil, maparo ni gibudho magiwuok mana kar around tarik 25 od 24. To naneno dak ma mama nodak gi jaduong' kako rito ga jaduong', nabedo mamor. To kendo gima ne biro mama okonyowa kaka oda gi jaoda, ni kamara nosenindo, to jaoda nodong' gi tich mapek nikech koro en ema nong'iyo wuon gi, to ebe en mabor. Mane chunye siko chandore seche te. To from the time Mama Linda no land Kenya ka, na yudo kwe, madam no yudo kwe nikech wasiwasi manobedo go. Ka osiko openjo wach baba gi norumo, nikech koro min gi nobiro, koro take over responsibility. Mama Linda, asante sana, thank you so much. Kendo mama ni orito jaduong' maber.
ma finally kwayo na madwa bedo go en jo Nyakach ora koro wa jaduong' Musoa to ajawa jaduong' kosekedo matek kama mokelo nyagi jo Biden e Nyakach ka donge koro mama ni nyaka nitie yo maber jo Nyakach ere to donge mama rani nyaka koro nitie yo maber dong mana dieri joluo wacho ni ng'ama miyo ber go kapu ne okamano dong mana dieri mama ni kano biro lima Nairobi and mama is so free. For the first time achamo pizza maneno kakiloso wan mana joma kodi okoto ng'io pizza ne nyithindo to mama kano biro she was so free eno donje jikon oloso chiemo oloso pizza ne nyithindo kendo a mother that is so warm kain gi mama Linda to kinya bedo aboard the level of entertainment is unending. Omiyo an kwayo madakwayo jo Nyakach gi jo Kamusa gi jo Kokal ni Musungu nitie kaka dak. Musungu kako dak en kata mana odgi magidake iyudo ka nitie gimoro miluongo ni open kitchen. Open kitchen en itedo to jomobet neni kaka itedo. Mano life ma Musungu. Mama Linda, see that is true. Yes, open kitchen. Koro e chik jo luo kidwa ni mondo ng'ama miyo obedi tigero ne ot. Kamano. Dong mano kamano jo Nyakach. Ng'ama miyo koger ne ot to miye stability oneno ni jogi orwake, jogi orite kendo jogi dwa bedo kod nyaka chieng'. Mano kende kwayo na mondo mama nani obet stable. Nikech ndarani ema kale kadhi Kamagambo. Koro adwa ni kakale ndarani tabaro ka usiano mara gi majo Kokal bontie to kabaro ka tadonje od maraka to kasolo kelo ng'ato ka manyalo tedo nyuka timiya nyuka tadonje od nyar gi jo Biden uwinjo tayude gimoro kakora wuok arwak aduo ndara achiko Kamagambo akora yieng'a kaka jadieo. Mano ka ukonya mondo kar Musa ka odhi mbele. Mheshimiwa Paul Abuor, an MP Marogo constituency, abiro ywago jaduong' Okal kakelo wadwa gi wedwa wago e Rongo kocha. Wako Nyasaye okel chuny Okal kamokwe. Adwa wacho kaka ng'eyo Okal kasatimo mos achievements mag DC osewach ka to maduong' madwa wacho ni jo Agoro jaduong' Moses nene gi hera maduong' kabisa mar jo community ni kendo gi mar somo. Kane wan e task force mane kelo university ma Nyakach, jaduong' Moses no guide kendo no insist makane wabiro Thurgem ka uneno ot mane gigero gi ndalo bede group no wacho ni ode wakete university. Kinago erokamano ne Dr. Kesia mano leadwa to the then so gimaduong' uneno kanyo no jaduong' Moses Okal ne nie gawachne school migero kani igere nikech nonego ogol primary kacha mondo duo ka mondo kacha dong na university. So school me ajo CDF gero kani it is courtesy of Moses Okal. So we appreciate his contribution and I know nijo Agoro unjoma jo hawe. Sani university chune go biele tuka sani Katito town ene Agoro. Hawe makamajo Agoro onego maka gilweda ariyo kendo we embrace fully. Erokamano. Mondo mino di family planning urga ka wajumbe temura ne mondo ukwer ikechitiro wadhi mbele usually people kel kiago kel magi enduoko achiel to ganda moro badwa ka to nyuolore kageyo ni jo lamo wan go ka okwa rach kodgi wawinjore kodgi wan kaka joluo council of elders kata Kikuyu aparo atero mo kodgi e bwo ker Opiyo Otondi ma ker mar luo mane ker mar luo makonyo jakom kendo konyo joluo duto
to wariwre uru wach moro ma ng'ato chopo godo wabede parties mopogore ot mopogore ok nyal telo n'oganda. Erokamano uru. Mokwongo atimo mos ne jodala ma jokokal kuom wito jaduong' Musa Charles Okal. Atimo mos maduong' ahinya kuom wachno. An kaka wasebedo kode, an e jalupne wasebedo kode kuom ndalo duto. Musa nyocha administrator kendo ng'ama nomiye tich mar DC nong'eyo gima en. Kwatiyo kode ndalo mwatiyo wani wayudo ni is a planner. Ong'e gik motimo. Kendo timo gi e yo mowinjore maber kaka dwarore. Omiyo akwayo Ruoth Nyasaye ni oyie omiwa jakom maber manyalo ritowa kaka jowadagi Moses Okal. Machielo en ni akwayo Mama Linda. Mama Linda, be strong. Don't be worried. You are in Nyakach and you stay in Nyakach for so long. I know you, how you are. Don't be worried. Be a mother of Nyakach. Oh. Another thing, acquire secretary. Please read the letter. In 2018, he took over as the chairman of Nyakach, the post he served with a lot of dedication. We as Nyakach Elders Group are very sorry for the demise and would wish to send our sincere condolence to his wife and the entire family. We therefore join a Goro clan members who have lost their able chairman in grief. May God Almighty rest his soul in eternal peace. Nimeni usiepe joyalo modu mopogore wan kudu kachiel kuyo. Jokoduol, jokokal, kabili Moses Charles Okal, watimu boss. Mama Lina, watimu boss. Okal nangeu kume onwal. Mage jogo wachako kujiga pia gwen. Tokona uchiel, ena goro ka, pinyaka chiel, jomono chako kokal ka. Mane chon ni yaya kudubile SDA, baya nyaya, from Kavili. O, awacho kwa Moses Charles huko, neni kama nyachia, kemi kama jiwa ere kama dhie, kata jini, wale mda kuomi, oere. Kamo dhie jobani kanyo, oere karade matie. Kachako ge machiegni kuom Dio kakoro kel Dio boj. To kanyo kel DC awasi kanyo kumene karal nyako dhi loka, nyako aloka, nyako chako duogo okapigano masigana mathoth kaka winjo jomoko segano. Awacho machuok nikech sa. Koro ang'eye kobiro kodwa e bura mar jo Elda mawantie. Iluonde chon wachake iluonde nene mano oge maka piny ogol uyuni ano hote reka kod machako ke to ne biso hadi jakano kwero wale itutweu tana duo beni bitwe watu die tilo eno tamo jomo kangwe ndo watika itwewa ebado ko wabele oke yakko mugraila yakko doke buto gai makro antieni Rudo gai eno kenya siasa enja wach kama kende mo wacho ngamubiro ire ngato ngamoro buogo ngato waka jite to kama chiwo nyasawo yiero ku jogo kende
Dio, Pograma Wan Motor, Linda Yokabra Yokubitua, Kisebuka, or Indio, Uti Mokelo Kamaji, Chifu, and Pitoka, a whole Mara Kutu, one Magan of Piscatitoka, Amadina, Manoma Mabe, Kakuada Kachiri, to Manoma Mamon, to Kalvano Handsam, and the guy, William Yaponia or Komo, Shokuloka Sai. Adwa kwa thuluni mondagone jodong nyakach erukamano kum chenro maber kanyakla gi professionals magi kum tije malongo magisebedo ka gitiyo ne nyakach mangima kata mwanene kinde duto e wall magin go kaka gin gi chenro makare akoyo ni gwenge moko ung'iyane wall mar nyakach mar professionals mar jotelo mondo utem ulu kido no to giber no manyalo miyo piny luo mangima bedo gi duol maber mamul kendo maging'eyo e matut piny modewo jogi ma professionals piny modewo jodongo piny man gi program mar jodongo mane pok okadho higa ka higa kapod ok ochopo asebedo celebration mar chieng' mane irwako jaduong' mar achiel kama nori e piny Nyakachka to nawuoro kata joma nawuotho go nowuoro to kara piny ni chanade erokamano uru jo Nyakach uting'o nyi Nyakach nyingi malo kuonde mwantie ji oluoro nikech uru kaduogo chien ago erokamano ne ji te manotiyo mondo liende ni obed kako chal nyoto nyopini gik nyonge ng'ama neno ng'ato to koro wantie wadeko kata kamana mor ayudo ka jo kanisa pod ok ochako walam kanyakla ujire kanyakla kendo bede yie achiel kaka jo Seventh Day Adventist Church erokamano ahinya jakom kuom ya thuolo. Onge gimanyalo wacho mang'eny jaduong' ni ma jaduong' or paka baramache pa omiyo masewacho go oromo. There are attributes of God that we can talk about from today till next year. But there is one thing we want to know about God. One of the characteristics of God, or attributes, in theology we use the word attribute, attributes of God. And we say that God is not only creator, he is not only a God of the whole universe, but he is also a warrior. Hallelujah, church. We want to see God as a mighty warrior, a valiant warrior. We have known God as a very loving person. Yes, he's a loving God. But the aspect that I want to bring to you this afternoon is that God is a fighter. He is a fighter. And he has never lost any battle. Hallelujah, church. And you know, God as a fighter, as a soldier, one thing that we cannot understand is the way he fights his battles. Now, listen well. We cannot understand the method he uses to fight his battles. We also cannot understand the kind of weapons that God uses to fight his battles. Now, if you are God, and then your children, the people you have created, have rebelled,
Kato nyithindi minyuolo kata michweyo odhi ataro gi dwaro mari. What weapon will you use? Ere gi lweny ibiro tiyogo. When Lucifer rebelled, kaka Lucifer nodhi ataro gi dwaro mar Jehova Nyasaye. And influenced some of the angels to join him in rebellion. Kato wuoyoga malaikni moko mondo donj kode lwenjene. That was a great battle. Mano ne en lweny maduong' miwuoro. We call it great controversy. Waluonge ne lweny maduong' miwuoro. If you are the one to fight in that battle, what will you do? I'm just giving you very few examples, then I'm coming to the last one. Because the last one that I want to talk about is that the last enemy. The soldier is going to face to face. Is death and thought. Death and thought. It's the last enemy. Now let us begin with the first enemy. In heaven. Rebellion is in heaven. They are rebelling against the authority of God. They are questioning the authenticity of Jesus Christ as the head of creation. God had to come out as a soldier to quell the rebellion in heaven. Now listen. In that battle, there was no injury. That is recorded. We did hear, we have not heard of any blood that was shed. Nobody was even taken to prison. I don't think there was even any machine gun that was used. But the battle was fought. And the enemy was defeated. The weapon that Jesus used to defeat the enemy is the same weapon he's going to use in the grave. Same. Then he won a battle in heaven. Now, he won the battle also on the cross. Great battles. God does not fight small battles. Small battles are left for small people. Small battles are left for infinite people. You know, there are some battles that are not worth taking our time. You know, there are times we fight in the battles that we don't even need to fight. That so and so said such a thing when my mother was being married. My mother, you know, that one is as you know, you are held unto that until you die. There is a friend of ours that recently committed suicide. He just walked and, you know, dipped himself inside the waters and died. When I asked the wife, why did the elder have to do this? Then the wife said this. The wife said that he was supposed to have died long before. This is death was supposed to have been long before. Because this gentleman was engaged in fighting fights that have never been seen. When he thinks of whatever somebody has said about him, then he cries all the night, and the woman, I've been some battles are not worth fighting.
fighting. That one sword does not like me. That one deters you from sleeping. All the small battles that heaven does not even. The battle was there in heaven. Then the real battle was there on the cross. And he stood there as a soldier. And he fought the battle. He fought the battle. With the powers of darkness. The mighty soldier stood still. Jesus has fought many battles. When Joshua reached Jericho, and before he attacked Jericho, the soldier met him. They were only two. The soldier met him. He asked the soldier, are you on our side or whose side? The soldier said, I'm not for this or for that. I have come to tell you that this battle here is not yours. You don't have the strength to pull down the walls of Jericho. The soldier told him, just follow me. Just follow. Just listen to my voice. And the battle will be won. They just followed. Walking seven times, walking, going around the Jericho once a day. The soldiers of Jericho could not understand. Which one that God uses to fight this battle? You just walk and you come and sit. And on the seventh day, they just walked 7 times. Because the soldier was in front. The soldier was leading the battle. And without any weapon. Without any weapon from the children of Israel. The soldier brought down the walls of Jericho. I'm telling you the God that we worship. I'm telling you Jesus that I'm talking about. The one that Moses served. The one that is going with Moses to the grave. All of us from here, we are going home. But the soldier, it's not going anywhere. He is there with Moses. Because the battle has just begun. As we are taking the body to the grave, the mighty soldier is going to be there. He was there. And then when he was put in the grave, he was there. He was there. Waiting. He threw the grave. Those ladies went. They found that the stone was not there. A soldier, mighty soldier, had removed the stone. 1 Corinthians. Can somebody read 1 Corinthians 15 verses 24 to 26? Only those ones, and then we sit down. The Bible says, this is New King James translation. Yes. Then comes the end, when he delivers the kingdom to God the Father. The soldier, this soldier here, is ready to give back to God the spoils of war. When he has conquered, everything will be given back to the Father. Read quickly. The Bible continues to say,
that when he puts an end to all rule and all authority and power, he will put an end to all the authorities and powers and dominions. The soldier will bring them on their knees. Okay, continue. For he must reign. For he must reign till he has put all enemies under his feet. For he must reign. For Christ must reign till he hath put all enemies under his feet. For Christ must reign. Oh, for Christ. The last enemy to be destroyed. Now, verse number 26 says that the last enemy that will be destroyed is death. Christ must reign. Ne Yesu gunya sae as a soldier, valiant soldier. Ne kaka jalweny maduong that has never been defeated. Mapok nolo elwenje. The last enemy. Ne sigu mugi. That he faced. He faced on Calvary. Mano chico e Calvary. And he's facing up to now. He says he must put that enemy under his feet. He's going to put the enemy under his feet. Death. Where is your victory? Where is your strength? When you are down here at the feet of Jesus, you are at the feet of the soldier. Where are you? What strength do you have? Oh, death, tell the whole world. Come again. Oh, death, tell the whole world. You are put great men under the grave. You have put respected men under the grave. You have put Moses of Carl under the grave. Even pastors are under the grave. When you thought you had the powers, the mighty soldier has come. Where is your power? Down here. When Jesus tramps upon sin, that is the fruit of sin. So death will be destroyed by the only one that can stand on top of it. It is only Jesus Christ that fought in heaven and won. Walem Ruodwa bende Nyasachwa manie polo malo, Nyasaye mangima, Nyasaye manenitie, Nyasaye mapod biro bedo. Wuorwa ediro odiochieng' ter wakao family mar jaduong' Okal mosedhi yweyo wabole lweti. Chielna dalani kod rembi manochwerie Calvary. Remono mapod chwer nyaka kawuono. Wuora maka jaricho dombore to yudo resruok. Kechna nyithindo gi jaduong', kechna mama, abasi kechi anyuola ni bende. To kagi tango ni lweti gi wuora, yie mondo ne lwetgi tipong'i kimiyogi gima de gicham. Nyingi man gi teko wuod Nyasaye mondo oyud duong'. To moloyo iparna kanisa mathurgi bende mosewito jalweny kihori kod jogi e piny ngima. Jaduong' kohe wang'i mar muone dala ni bende nyingi oyud duong' e weche modong' e nyingi Yesu ma jawar. And thank you very much. Wadiri to dala maber, dala ka onge wach mora mora. We're going to be very fine and united. Thank you very much. Moso chokruok duto no kweuru.
An machung' ka iluonga ni Judy Uma. Agoro ka to ji luonga ni Judy. Ji mang'eny ma ok ong'e ni an nyinga ni Judy. Ing'eyo tek loso kuom ng'ama ihero. Baba onge gima lich mang'eny madawach nikech for the past 1 week as a family I think we've been remembering so many things. Ji oseloso ka, ji osewacho kaka ber baba, tadier baba ne ber. Baba ne ng'ama long'o. Baba ne onge gi weche mang'eny. Kendo ayudo ni kara kidak gi ng'ama gato gi kite, kaka ikawo kite. Samoro ji kawa ga ne aling'. Kaparo nikech nasomo kaka baba ne ng'ama ling', weche gi ne tin, to nopango wach. An agoyo erokamano ne Nyasaye momiya thuolo mang'eyo baba, modak koda. Baba notera India. Jok mosomo India mang'eny, wuonegi ok noterogi. Ji ne remember India, ne nyar dificha mane wuongi okelo. Adier, I have lost someone so great to me. And I have fond memories. I think Elsa and I were thinking just this week. We were saying, you know, everyone talks about Baba the way he was a gentle soul. But people forget a certain aspect of Baba. Mawan nyithinde paro ni mong'eyo. Baba ne queen. Ne queen. Kendo ineno kipara neno waluongo ne airport. Airport kane onge ne airport chiegni duogo. Waluor e ot. Baba ne queen ma an gi Asa we were remembering ne kata mondo wachak any relationship. Ne waluor ne ya baba kuwinjo. Musa disi kuwinjo to kera ne wabodonje ot mane. But he was also a very gentle soul. Ne ng'ama winjo. Jaoda osewacho ka ne notame nyako. Adier baba notamore. Kendo igni. Noduogo yie bang'e. To an agoyo erokamano ni by the time baba koro tho, nwachopo kuma koro orwako jaoda, orwako joka magambo e chunye, kendo ne lime, kendo ne giloso. E odwa ka, wadongo kama. Nyoro nwaparo ka nwabiro kwa town. Awapare mtoka ka nwadongo kama. Kanyakla. En hera Nyasaye ne mondo wadong' mana kaka wan kama. Mane wawito mama 2017. Agocho ne nyaminwa. Agocho ne Elsa manyise ne Elsa. Nyaminwa mama pa. To an gimoro maber maneno adier ne watim ne baba nikech naneno ni jaduong' ok en ng'ama nyalo dak kende. Mano to ne kora dawuondra kacho ne baba ne nyalo dak kende. Naseneno. Kacho ne Elsa ni kade ber chutho to kwa mama wuogi mondo dak gi baba. Dong ne kamano. Kenda namor. Elsa nowacho ni mano e paro ma en bende en godo. Adieri an namor. Nikech pek noola dala ka. Pek to naseyudo pek nikech an ema an nyathi mantiere dala. Solomon gi Elsa ni oko. Ka wach moro wuok an ema otundona. An ema imanya. Koro an namor ka mama oduogo. Kendo warwako. Mommy, it is a big thank you I can only say. You have been a support system. I've kept on telling you that after you came,
relief came to me, like a flood of relief, because I was carrying a heavy burden. But I'm very glad that when you come back, I don't even, the number of times I've been called that Dad is sick, you only call me to tell me he's already in hospital, we are doing this and this, he's feeling better, and I'm glad about that. Katieko, en mana goyo erokamano. Nikech memories wadong godo mar baba. I'm sure ni kwachako wacho gik ma wabo paro godo baba ng'eny mok watiek. Ago mana erokamano ne jok mosechung' kodwa. Mana kaka cousin wa Philip owacho, baba osetuore amina. Mama oseyware kode. To bende jodala oseyware kode konyowa e wuothno. En mana gone jo nyikwa okal wagon erokamano maduong'. Agone joka Thomo erokamano, jokorgi mamana. Usechung' koda. Ji gona simu, imiya scriptures masomo, mondo jiw chunya, ago erokamano ne u. Nikech usechung' koda all this time. Baba nohero kendo eru nyaka thone. Koro watno kik rum. Agone osiepega erokamano te. Osiepega osechung' koda ndalo duto. Jok magona mana simu penjo ne ichiew kawuono nade. Osiep magoni simu mondo ng'ene kawuono idhi nade. Mano ng'amu geni. Anagone gero kamano, gichung' koda financially, gisechung' koda spiritually, and emotionally. Ne pastor, isetayowa, kajo kokal, kajo Musa. Isewuotho kodwa. You've always been, the pillar. You sit with us and we've been talking as a family. I think from your sound words that you've been delivering to us, we are stronger as a family, and we will remain steadfast as a family because of your support. Ne Nyaka Elders, umiyo wang'eyo gik moko mang'eny kar chik luoka. Baba loved Nyaka Elders. Ntiere osiepa moro kaka nobiro kawuono. Notiyo kod Nyaka Elders e wach mine ma iriembo, mon ma ka chuogi otho to yudo shida to ji oriembogi. Nyaka Elders have stood very strong gi mon kiye Nyakachka. She made a very glowing tribute to my father on social media, and I didn't know that Baba nosetimo tich mang'eny e wach nyithi kiye gi mon liete Nyakachka. Kora namor kodu, agonu erokamano. Ne jo Agoro, Turgem, erokamano. Jo kanisa uchung' kodwa, nutayowa kata chakre nyoro. Ubedo kodwa. Sama ne wan gi lit ahinya, ubedo kodwa. Agoyo mana erokamano. Agone jo Kamagambo erokamano. Uyuora. Kara uwera mana kama. Ok nang'e nuwera kama. Unyisa nuwera, an ba erou. Ago erokamano nuchopo kama. Miya mor, miya chir. Kata sama wuoyo kama. An amor ni ubiro kae. Ubiro uchung' kodwa. Kendo ago erokamano ne Nyakach Elders, jodongo manika. Aneno kubiro kendo amor, umiyowa mor kendo aneno kuchung' kodwa. An nabiro ka Jumapil ma baba onindeno. To Jumapindno adonja ni ito owuok gi ng'wech ka wadhi osuptal. To machopo osuptalno, baba otemo loso
kendo temo gi ngimane te to notame. Oyudo ka dhoge osemoko to notemo. Ma neno kokawo lweta, mokawo lwet Judy, mokawo lwet mama. Kaneno ka gima notemo nyisowa ni nyaka wariwre. Asewinjo weche mang'eny kuma ntiere kocha, kata ling' kamano weche te winjo. Wach masewinjo ma aneno ka emomiyo baba noketo lwetwa kamano ni mondo wariwre, nikech weche ng'eny. Jok madoko weche koni gi koni ng'eny. Weche go kantiere wach to kelnwa ka mondo wawuo. Kamane kaka ne baba timo. Uye koso kuyie? Donge baba kane wacho wuok to ji ringo dhir baba. To giwuoyo gi baba, ginyiso baba nang'o? Wach moro wuok ka, watim nang'o? Kosa riambo yawa. Bas, koro an mano e kwayo ma an godo, Jonyakach, akwayo. Mama na ne waseduogo ka. Mama, ndalo mane Mwango biro ka, mama ne dhi umbo, kendo no umbo gi jodala ka. Mama nani kakunene ni oratego. En odiero miluongo nang'o? Misungu marachar. Donge wach no usewinjo? Koro an gima kwayo kuomu, nikech an loka. Jaoda gi jogi ok obiro koda nikech gidong'na gi nyathi. Nyathi an go manigi tuo. Koro kaka korona odonjo, omone biro koda. Koro kaka mama ni ka an be an loka kocha. Mzee be wan go loka kocha. Judy ema ni ka. Mama ni makuru lwete. Kiko bed ka ni koro en obeta beta kende. Kiko bed kende. Beduru kode. Urit nago mama nani Jaluo marachar ni. Kakunene ni. Ma jaluo moloyo joluo mang'eny dala ka. Jok mani ka manonene manongo biro dala ni kapok onyuola. Jogo te ong'eyo kaka mama na en. Nyithindo gi magi ma nyamera, ma owadwa, kik uchagi, kendo ng'e ni Musa norito gi kaka norita. Owadwa machielo ni loka, ene ma Judy luwo. Ene moluwo Judy. En be nokonyal biro. To kaka uneno wani riwre uru kodwa. Ma kaka no babo kwayo ni mondo wariwre. Koro an mano kende mana dwa wacho. Koro abo gwene mama mondo kuro bi. Erokamano mabiro kawuono. Ma ema tek. Can you translate? I wasn't in English because mana maber. Iparo ang'eyo dholuo matek. Ang'eyo matin. Moses, Ouko, Okal. Everybody knew him in a different way. Musa, Ouko, Okal, jiteno ng'eyo gi yore mopogore opogore. Some of you knew him as DC. Jok moko ng'eye ka DC. Some of you knew him as elder. Jok moko ng'eye ka elder. Some of them knew him as the police elder. Jok moko ng'eye ni ne en jakwath mar kanisa. I knew him as Moses. An ang'eye ni Musa. No one knew Moses better than I did. Nobody. Onge ng'ama ong'eyo Musa kaka nang'eyo Musa. He was my best friend. Ne en osiepna. My protector. Oh, Wachamara. He was my husband. Ne en jaoda. He was the father of my daughter. Ne en wuon nyara.
An higni aparo apaga gaboro kataneni. At the college is September 1964. October 1964 at the meeting my international club. And there I met 6 Luos, Kenyans. A beach in Luo, Musa Achio. Naromo gi ji abich ma jo Kenya. To Musa kende mani en ng'at achiel ma naromo go mana aneno ka ahero. December 12, 1964, Kenya observed its first year of independence. December 1964, ne Kenya oyudo uhuru. And they asked me if I would play the national anthem. Gipenja ka anyalo goyo national anthem. I don't play well, but I practiced. Ok agoch maber to apuonjora. And the college gave them a big party to recognize Kenya as an independent nation. So jogweng' makono nomiyo gi thuolo mondo gi celebrate piny mar Kenya ni. It was 2 years later that we decided to date and fell in love, and a year after that we got married. Bang' higni ariyo eka koro ne wachako nenore, nochako sera, makato bang' higni ariyo kanyo watimo arus. And he brought me to Kenya. Kato nokela Kenya ka. Ang'eya miya pi modho gi aheri ahinya. Mage weche ma mama ong'eyo. Wachopo ahero, jawach ni, ok anyalo wacho masawa. From ahero to agoro, awacho ni 6 phrases. Erokamano, masawa, ngima, oyare, oyimore. And if all else fails, wacho, Koro chakre ahero nyaka ka, mage weche mane babu puonje. Ka koro gisechopo Kenya ka. So onyise ni kotamore, tiwacho acha ni yeye. When we were married in the 1960s, America was not accepting of an interracial marriage. Kane watimo arus ndalogo, ne Amerika ok oyie kama jorotenge gi jorochere nyuomore. In 1965, Lyndon Johnson, president, changed the law or put through the Discrimination Act so that people could, you could not discriminate because of the color or the nature of someone's skin. And that also included things like age and gender. There was a lot of things that were in that, but the biggest one was that you could not discriminate because of color. Higa mar 65 ne jatelo mane ni kanyo noloko chik ni ok inyal bedo gi kwede mos an asebudho oko ni ok inyal bedo gi kwede kama jorochere gi jorotenge ok nyal nyuomore kata kwede mag jok manigi higni mang'eny. We could not get married in the state where I lived. We had to go to Illinois, and we married there, because Illinois had already changed their laws, but Missouri had not. Manomiyo, kama ne gidake niluongo ni Missouri nokoyiene gitimo arus. Koro gidhi piny moro iluongo ni Illinois, ema koro ne gitimo arus, nikech gin ne giseloko chik. And everybody there knew that we were both willing to do whatever it took for us to be together. Jok mane ni kanyo te nong'e ni wan wabotimo gimoro amora ma wanyalo mondo wabed kanyakla. My parents were not prejudiced. Mine ga gi wuone ga to ne onge gi wechego. They didn't think we should marry. They thought we should not marry.
minwa gi wuonwa nodagi ne gidwa ni mondo watim arus. But mama gi baba olemo. Gigi paro. Gidwaro wuoyi marateng. Okay, nikech they do not make me lose a white daughter. How do I say that? Koro mama na gi baba na nolemo, an koro atemo mana lero gima wacho. To koro kak ne gise lemo, to ne gineno ni kao wuoyi ma mama mokelo ni, to koro da nyargi ni bolal negi. Andiko barua ma jaduongi dani. Giwacho. Okay, nyalo somo. Otimone translation. Giwacho. We don't know an American girl, a white girl. Koro baba nondiko ne jaduongi dani. Onyisogi ni akelo nyar musungu. To koro jaduongi dani be koro woro ni kendo misungu emikelo nwaka. But jaduongi dani jingeyo Nyasaye. And they said, we will hold our opinion until we meet her. Koro jaduongi dani nong'eyo Nyasaye. Koro gin giwacho ni gin giborito mondo gine mama eka koro gibuwuoye. Wabiro. Ging'eyo abiro. Gikie kerongo. Waonge sim. Barupa kati kum Nairobi ka kato biro katoko biro elko biro. So wabiro. And it was about dusk. Wabiro ka koro piny koro se ka chieng' osete piny. Wabiro gi nyamolo gi mama gisechopo. Atimango. Adwaro mi chiemo. Onege gweno ariyo. Gi nyako biro kuomod Nathaniel gi chiegni gi loso chiemo. Wabedo. Jaduong, Musa, an gi ng'at moro. Oseketo kuon. Maduong. Kalan. Mesa. Okwatimo gi pala. Suddenly, aneno Musa nena. Olenga kabisa. Engi po kamano mae. Angi san. Pala. Uma. Kijiko. Glass. Giketo kado gi gweno. Gi katoalemo. Atimo kamano. Angad higni ngeno bedo kucho gio wacho. Ongeo chiemo. And I was here. Kaka na chopo. Ahero jaduongi dani. Ya parigihero. Ahero Musa. Ahero joka. Tutute. Moses did not see people. Baba ne ok neji. He always saw children of God. Enoneno mana nyithind Nyasaye. Then he saw Kenyans. Kato noneno jo Kenya. And then he saw whatever else you were after that. Eka koro noneno ni in ng'at ma oa kanye. Moses loved the Lord. Musa nohero Nyasaye. Ohere kabisa hinya. To wang. Gi wabedo ka mana maber adwaro duogo America nikech an gi higni achiel mar finishing my studies. Nadok loka mondo atiek skul. Adhiyo gi jo mzungu osedi ok obiro duogo kata mzungu gibiro ka gineno gikoro ogihero gidhiyo ok obiro duogo. Koro ne gipani kaka ne mama odok mondo odhi osom.
Gineno ni msungu koro osedok thurgi ok duogo. Aduogo. To gineno mako duogo. Mzungu oseduogo. Aduogo. Abedo. Wan gi Elsa, wan gi Albert. Albert okanyalo biro kawuono Eduardo, but okanyalo. It's not possible. But he's here with his heart. And abiro tuo. Dike abiro tuo ahinya. Adhio hospitali ka, daktari owacho apara odhio America mar treatment. Adhio. Muso okanyalo biro. And higini, I was there, 3 years before I got really well. And then, peso onge mabiro, mama gibaba na obiro higini ngain, obiro tuo, and I stayed. Koro, kana aseduoga aloka, to nabedo matuo. To kana bedo matuo, to nonyisa ni mondo adog loka, mondo odhi othiedha. Bang' higni 3 kasebedo loka kuro, achako winjo ka bet adhi maber. To yudo ka wuonwa gi minwa be gimbe koro gichako bedo matuo. Pesa mar duogo koni be ne onge. Koro abeta ni mondo arit minwa gi wuonwa. When we came, Moses had a scholarship to America, and then when he came back, he had an opportunity to work for the government. Kane baba odhi loka, nomiye scholarship. To koduogo koni, to koro nomiye tich mar sirikal. And he was very good at what he did. Kendo no otiyo tijno maber kabisa. He was the quiet one. En ema noling. He was the sophisticated one. En ema ne en gi. And but we made a good match. To ne wawinjore maber. When I went back to America, and I ran across one of our professors. Kana dok loka ma aromo gi japuonjna. Kato ang'eyo Musa and Jauda owacho niya, if there's a prince in Africa, it's Moses. Japuonjno nowacho ni mano japuonj manong'eyo baba owacho ni ni ka nitiere ruoth Africa, mano nyinge Musa. Koro an e America, atiyo kucho, gi aparo an kucho kamano nikech Nyasaye ong'eyo. Nyasaye maber. Aduogo gi Elsa gi joka ondikona. Ang'eyo otuo, ang'eyo obiro DC, ang'eyo engi whatever, ang'eyo. Nang'eyo gik mane timore koni, ji ne ndikona ne nyisa. Gi obiro tuo mama e. Kane oyang' wiye be nang'eyo. Walemo. Jo America ng'eny olemo mare. Jo America mang'eny nolemone. Gi Pastor Uma. Adwaro wachni. Musa owacho kata otuo ahinya. Ok ong'eyo joka. But owinjo iselemo mare. Ong'eyo. He said he heard Pastor Ouma's prayers as if he was standing in the room and he was nowhere around. Nowacho ni nowinjo alam mar Pastor Uma, to kata nong'e ni Pastor Uma no to ne onge kanyo, to winjo alam mare. Elsa obiro gi neno baba, giwacho mama gihere kucho. Kana biro ka, to owacho ni en noneno ni mama ne pod ohere. Gi obiro tuo kendo, my stomach. Nobedo gi tuo ma iye ne rame, iye ne chande. Gi Judy, gi Elsa owacho mama inyalo biro. Odwaro na biro. Akia Musa odwaro. Kane min Judy nosenindo, ka koro baba tuore, ema koro ne owuoyo gi mama ni mondo mama oduogi. Mano an gi Judy ema nopenja ka mama nyalo biro, ma dhi ma wuoyo gi mama, koro wapenje ni to ginyalo duogo, mama moyie. Baba be kowinjo, embe koro nomor gi wachno. Apenj Nyasaye, idwaro nadhiyo.
Alemo. Ng'eny. Alemo mang'eny. Kapenjo Nyasaye nodwa ni mondo abi. Iwinjo alemo mang'eny. Owacho niya, adwaro ni dhiyo. He made a way. He provided a way. He told me in several different things as I was praying, hey, this point's the way you should go. This point's the way you should go. This point's the way you should go. Ticket obiro. Obiro. Kana lemo to Nyasaye nodwoka ni onego abi. Mora mora manatemo to Nyasaye olero na kaka onego abi. Monyisa gik moko monego atim mondo abi. Awacho abiro mar 6 weeks. Nawacho ni abiro jumbe 6. Openje. Inyalo dhiyo mar 2 months? Ma penje ni to be inyalo dhi dweche 2. Mama wacho ni ye. And nyako e America wacho na, hey, it's winter time. Why don't you go for the whole winter? Koro ana penje ni to sani ma koyo ng'ich ni. Ok idhi adhi itiek ndalo mag winter gi kocha. Aparo, anyalo. Abiro. Janene. Andikne awachni idwaro nabiro. Owachna abiro. Gi wadaka gi owacho minda adwaro ni bedo ka. Jo ng'eyo osewacho wadwaro ni bedo ka ok wadwaro dhi duogo America. But kata moso penja. Atim. Adwogo. At the America, I folded up everything I had. Nadhi America, kana se biro to babo openja nodwa ni mondo abed kode ka. Nikech adwaro gik moko kocha ma dok America adhi afundo gige na te. Nikech adwaro duogo dala. Ma e dala na. Jo America ong'eyo ma e dala na. Jo duto ong'eyo ma e dala. Ma higni ng'eny ma e dala na. Koro abiro, gi kae ayudo an gi nyithindo 2 moro. Judy gi Solomon. E nyathina. Erokamano. Adwaro wacho erokamano ma Elsa, gi Anyangi, gi Judy, gi ng'at moro ma mae. Gisetimo maber ahinya. Gitiyo matek. The committees, elders, Nyakach elders, Agoro elders, giduto te. Gise, gibiro, giloso, giwacho, gitimone plans, mama erokamano. He wants us to find out what he wants us to do. And then more importantly, he wants us to do it. Whatever it may be. He brought me back here. He put Moses and I back together. And for 2 years, we were able to do that. Moses and I talked lots of times. We cried together. We laughed together. We sang together. We played games together. We watched TV together. We were just simpatico. I don't know what the word for that is. Musa ohera, ahero Musa. Kawuono, abiro wachni, ok awachni riti, awachni abiro neni. I will see him again one of these days. And all of you who know Jesus Christ can also see him again. Kawuono awacho ni ok agoni oriti nikech ang'e ni abonene kendo. Kendo ng'ata mane ka morwako Yesu Kristo e chunygi be chieng' nonene. Jesus is our Lord and Savior. Let's keep it that way. Because this world is getting more and more closer to him coming back. Yesu Kristo e jawarwa kendo onego wabed machiegni kode nikech piny ochiegni rumo. Musa awacho mang'eny.
Gi kata wacho. Musa ne wacho ga na wuoyo mang'eny. Koro ka oneno ka wuoyo mang'eny ahinya to oumo dhoge. Ang'eyo awacho mang'eny. An mos. Koro awacho ok abiro wacho moro. Erokamano duto te. Isebiro, iselimowa, isewacho na condolences. Erokamano ki church, ki niece, ki jo, ki family, duto te. Erokamano. Ano Jerusalem, dala manyien. Thundi molocho wana more dala. Erokamano. Wana mora mora. Wana mora mora. Jerusalem karutona. Osiepe na eno yudu kanye chingo. Wana mora mora. Jerusalem karutona. Jomo sani no wana yudgi dala malu. No yudi kure. Jerusalem karutona. Osiepe wadutu wana yudi dala. No yudi kure. Jerusalem karutona. Yimine wadutu wana rome
gedala malo no yudi kure mama tomor madunge no yudi kanye nyathiwa apenjo mama nilongo ni Jerusalem no yudi kanye chieng no nyathiwa mor liche dala karuto duogo mano mor miwuoro mama no yudi kure Jerusalem karuto duogo olembe gima wana chami e dala malo no yudi kure Jerusalem karuto mama yomane go wagyo kanene go kendo ngiso no yudi kure Jerusalem karuto duogo chandruoge mwaneno kanwane kendo no yudi kure Jerusalem karuto duogo kata komane kone tongi e dala no yudi kure Jerusalem karuto rokomano osiepe na duto mano mor miwuoro wangisu e dala malo Jerusalem karuto duogo chandruoge mwaneno kanwane kendo e dala no yudi kure dakilo krinya tewa mano mor malich manade dala erokamano karuto duogo weyo ngisue wach moro chieng' giko to chieng' onogo ranga polo noyawre ka Yesu duogo yudi kanye e kor yamo en onyona nyona kubiro to yudi kure e kor yamo kano chopi e pinye kamama to yudi kanye jomo sanindo e manene mokwongo to yudi kure to joma ngima e manene mogiku wangisu to yudi kure Yoricho ge okanene jatelo mama to yudi kure e kore yamo wana romne gimor mama to yudi kure e kore yamo eno hagwa gimor mama to yudi kure e kore yamo wana nyona kwadhiyo to yudi kure mama wachope dala raga polo no ya renwa wadonje dala siepa wachope dala raga polo no ya renwa yudi kanje suratego, you do it yourself.